Koro kata odoko ni od bura ma Siaya oselieko ni nitiere chenro mar biro golo oko e apisi jalup gavana William Oduol. Penjo to pod nitiere mar ka bende chenro nyalo bedo mayot. Jafwambo marwa Chris Owino kolonwa chenro mar golo e apisi jalup gavana kod ketho ma inyalo gole godo e apisi. E chak jumani, MCA ma East Asembo Gordon Onguru ne ochwalo paro mar golo e apisi jalup gavana ma Siaya William Oduol. Mabiro bang' County Assembly ma Siaya wito oko weche mag mibadhi mane William Oduol osebedo ka tudogo sirikal mar kaunti no. Kaluwore gi mano, Onguru dwaro mondo County Assembly ma Siaya ogole apisi William Oduol kuom ketho mar tiyo marach gi apisi, dhi ataro kod katiba kanyakla kod chike matayo bidhruok e apisi. Dr. Maxwell Miyawa, jalony e weche mag chike, leronwa ketho manyalo miyo ogol jalup gavana e apisi. Kusinika goli kati nyume mokuongo inyalo goli koketho chik ngati buketo kata koketho chik moro amora mar Kenya. Mar ariyo inyalo gol deputy governor ka diponi otimo timbe mag jeleke koluwore gi chike mag Kenya, mwizo otimo gima commit a crime ketho chik koro odonjne and chik ma Kenya kar mar international law. Mar adek kotiyo ga apisi ni marach. Asto mar ang'wen kadiponi tuo moro koro oinde koro konyal tiyo inyalo gole apisi. Dr. Miyawa kata kamano nigi kiawa ewi bura mar thicho William Oduol ka owacho ni oonge kod mbi madwarore. Adier chik mar Kenya wacho kata gi somo County Government Act, tije ma gavana timo onyalo weye lwet deputy governor. To ok ochuno ka in jalup ng'ato to wagi moro timre to kinyalo wuoyo. Koro adier ka ng'ato chung' mopenjo ni to ma to timre kama to pesa nyowuok to dhi otim ang'o. Ok ane ka en mano makosa manyalo gol ni ng'ato ofis. Onego bed ni gima ne government ma Siaya timo ni pesa ma wacho ni milion 45 wuok January mano wuok dwe mar 11 mano dwe mar 12 nwatimo kode ang'o. To bende chenro mar thicho e apisi jalup gavana en gima yot kose. Kaluwore kod pen chik kare 33 kod 181, chenro mar golo jalup gavana e apisi chakore bang' MCA mar kaunti no ndiko ne spika margi kendo miye ler ewi paro mar gole e apisi. Bang' ndiko ne spika, paro mar twak mar golo jalup gavana e apisi nyaka sir lwedo gi 1/3 mag MCS duto mag kaunti no. Kata kamano, jalup gavana inyalo mana thicho oko e apisi poni 2/3 mag MCS duto ogoyo ombulu mar gole e apisi. Poni paro no okal, spika mar kaunti no biro ndiko ne spika mar Senate ewi wach makamano. E bwo ndalo 10, od bura mar Senate biro chogo komiti mapot mar ji 11 mar winjo kod kolo bura makamano. Komiti no nyalo wito oko chenro mar thicho oko jalup gavana poni weche mitudego onge tiendgi kata dhi nyime kod ndiko ripot margi ne od bura mar Senate. Od bura mar Senate biro luongo jalup gavana kendo miye thuolo mar golo chung' mare ewi seyo ma MCS odonjonego poni giyude kod ketho. Bang' winjo jalup gavana, senators biro goyo ombulu ewi paro makamano. Jalup gavana biro dog pacho poni thoth senators ogoyo ombulu mar siro lwedo paro mar gole e apisi. Kata kamano, en kod ratiro mar dhi e doho poni ok oyie kod chung' mar senators. Bura makama nyalo yware kowuok e doho mamalo nyaka e doho mamalo mogik kendo kaw thuolo malach. Assembly ma Siaya onego kwa en ni kik onenre ni en dhawo mar kisiasa. Nikech konenre dhawo mar kisiasa koro dhi bedo dhawo kochopo Senate ka biro dhi bedo ni Kenya Kwanza to gi Azimio. To nikech joga nigi numbers mang'eny to samoro ok bidhi kamoro. Kadipo ni Senate digwe oko oyie oketho chik. To adiera oyiene kendo dhi nyaka doho, dhi ng'ado bura doho, maybe onyalo chungo atua ma senators e kawo. Koro pod en gi kuonde mang'eny, ondamo mang'eny monyalo kawo mondo mi okony tije, mondo mi kik joka gwethe oko. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi.